Kapodwan mana sigana ni masira marapaya manokelo tho mar jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo orwak gi buok mathoth gi jotelo mopogore. Jotelo mapacho kae kotele gi kod jatend piny William Ruto oyagori Jirongo ka gipare gi humbe mar siasa mane olake pacho ka kuom thuolo malach. Sharon Ongao gi mathoth. Ringre Cyrus Jirongo nochwale kar kano ringre mali kar sang'wen mar okinyi kamane okowe bang' yudo masira marapaya manotimore kar saa 9 mane piny rugodo duche makawuono e gwenge makarai Naivasha. Tho mar Jirongo koro tieko humbe mar siasa mosebedo kuom thuolo mar higni mohew 30 e pacho kae. Jirongo manonyuole e higa mar 1962 humbe mar siasa nolak ahinya e higa mar 1992 kamane otelo ne kweth rowere e duond bura mar KANU mane pakore kaka YK92. Kwethno ne nitiere kod oteku mathoth kendo notelo ne duond bura mar KANU mar timo campaigns mag kwedo dwaro mar bedo kod duond buche mathoth e pacho kae motelo ne yiero mar 1992. When in 1992, when we in KANU were almost giving up, Cyrus came up with a very strong encouragement and told President Moi that with us as young people, we can give you support and you can win this seat. And he did it. When the history of Kenya is written in terms of change, it's almost impossible to ignore Cyrus Jirongo and the YK92 group. I mean, that includes Akina Uhuru Kenyatta, William Ruto himself, and many others. Jasiasa matene mapachoka Fred Gumo bedo paro Jirongo gi omenda mar note mar siling 500 mano yanga e pachokani kichen. Like now, for example, the 500 shillings note was created because 100 and 200 became too small, and this because of Cyrus. Jirongo no yier kaka jaod bura malugari e yiero mar 1997 kama bang'e nokete jatend migao mar dongruok mago mag gwenge e dwe mar adek mano mar higa mar 2002. Honorable Cyrus Jirongo was not just an MP for Lugari. Honorable Cyrus Jirongo has been a cabinet minister in the Republic of Kenya. He has been an international business person. In fact, by the time he was passing on, he was the chairman of Shiftings. A lot of people associated him with some negativity, but as a personal friend, close friend, he was a totally different person. He was one of the kindest human beings I've ever met. Very generous. Jirongo bende notemo hape nyadinwoya e laro Compton piny Kenya. Wach magumo yango ni otho kapod entiere gi lekno. Cyrus, in his mind, he always thought he would lead this country at one time. And I'm sure even today, wherever he is, he died knowing that he would lead this country. Cyrus showed people that with the money you can get anywhere. Jotelo mapachoka kotele gi jatend piny William Ruto oywago Jirongo bang' tho mare. Ruto oywage kaka ratego manokedo kendo chiwore ne kit siasa mane ogoyo. Omedo ywage kaka jaohala marahuma ma bende lwete ne yot e chiwo kaachiel kod siro jowetege. Jaod bura malugari Nabina Bwera bendo nyiso bwok mare bang' winjo tho mar Jirongo. Tumepigwa na butwa kufuatia kifo cha ndugu yetu, cha mmoja wetu. Kwa kweli hakuna mmoja wetu alitarajia kwamba tunaweza mpoteza aliyekuwa mbunge wetu wakati mmoja, Mheshimiwa Cyrus Jirongo, kwa njia hiyo ambayo tumempoteza kwa njia ya ajali. Jirongo bende nong'ere gi bedo kod familia maduong' kalure gi weche manoja wacho gana moro kinde ka kinde kuom bedo jadoho. Sharon Ongao, Ramogi TV. Akwe makende ne familia mare kabende ruoth omed